Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Manaka kana singo janeno mar Color TV ni kawo molo kanyo sadeka biro duoka kod weche manyien mago mag Ng'Iendweche. Maikinde mago mabende abiro bedo ka kelo ni weche maket koda magi. Geno ni wang' jowi mano mar Kala osebedo ka kelo ni mor kamora mora ma intie. Yenda mondo miya chaka mose ni misawa kenda rwaki ni machiegni mano mar yudo weche makamali. Nyinga Neli Achieng' Ndine jaloko mara Bella Achieng'. Waido kanyo ni kwetha mago mag Linda Mwananchi owokoko kendo sani to koro gikwedo malich miwuoro piny owacho mano mamalo kuom tiyo koda yorego mago maricho erakore koda jogo mago mabende osebedo ka kwedo gi e pacho kae. Sifuna kaachiel kod Godfrey Osotsi bende ne okwedo spika mano mar od bura mamalo migosi Moses Wetangula kuom okang' mabende ne okawo mano mar kumo migosi Anthony Kibagendi ni kikodonji e od bura mano mamalo. The preamble, including the rule of law, are the underpinning of any functional society. It is not about roads and bridges and railways. Those ones everybody can build. Babu here, if you go to his constituency, he has built a lot of classrooms for schools and other things. But he has never killed anyone. He doesn't go around intimidating young people or arresting people because they have posted something on social media. He's also insulted on social media. People say things about us that are negative. To blatantly, intentionally, and deliberately disobey court orders without any legal justification. The suspension given to Anthony Kibagendi by the Speaker of the National Assembly is null and void, just simply because Anthony Kibagendi uttered words. Decision of Speaker Wetangula puts into question the principle of separation of powers in the three levels of government, because a judiciary cannot make a decision and the head of legislature decides to ignore the decision of the other level of government. So we want to ask the Speaker of the National Assembly. He took an oath to uphold and protect the Constitution, and he should just do that. Otherwise, we want to encourage Wechemanyien Kibagendi to move to court and obtain contempt. Yena mondo mi achwali achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Homa Bay kama bende wayudo kanyo ni jo piny mago mabende wuok kamoro ni got ko jowi e Ndhewa sub county mano ma Homa Bay. Sani to koro wacho gi dhogi tieko ka otenre kod midhiero mano ma osekwakogi mano mar onge mar teko stima. Giwacho ni okang' makama kata stima no osebedo ka olal kuom thuolo mano mar dweche 3 duto te. Bende giwacho ni stima no osebedo ka kelo negi midhiero e ohenne mago mopogore opogore kanyo moting'o kar thieth kata kuonde thieth mayudore sub county ma Ndhewa kono wirani ok ginyal yudo thieth e yono makare. Gikwayo piny owacho ma kaunti ma Homa Bay kaachiel kod piny owacho mano mamalo mondo mi otim matek mano mar neno ni stima kata teko stima oduogo mano mapiyo kaka nyalore. The expenses, at times we release students to go out of the school to a pond which is nearby the school so that they can draw water for washing and their other personal use, which has its challenges. One, the insecurity, the students walking in and out of school. You don't know whom they meet out there. The challenges like that. A student can sneak out of school, they can disappear. We've had cases like that. But two, that water is also not
fit for human consumption or human use. At times, some students would be forced to drink such water, and this has resulted in us as a school facing the highest level of highest number of typhoid cases in the school, with our students visiting the nearby dispensary each and every time on matters of health issues bordering on typhoid. Then the hospital, I'm also told, has no power. So those are challenges that we're having basically. We have the girls. Girls use a lot of water. They need it for their own use. This has been lacking. So it's my appeal that the county government, the national government, any NGOs that could be able to drill water for us, come to our rescue so that we have a safe environment where students are using safe water for drinking and for use, and therefore good health for us. We are having a problem of electricity, especially in Gutkuji Center, which has made several operators of business to run at a loss because they cannot get maybe the customers as they used to get before. We are having now 4 months without electricity in the area. That one has led to the increase of insecurity in the region, which has made a lot of loss to our people who are doing the business in the center here. We are having our health facility within us here called Gutkujowi Dispensary. This Gutkujowi, it is not very easy to get through it because of poor road. There is a road there which needs to be upgraded or needs to be made to a level where clients can maybe easily get access to the hospital. But this one has led to so many people declining to go there because they cannot get the service they need at the right time. So I'm requesting the government and the stakeholders within our region to come in and intervene within Gutkujowi Center so that we as the residents of Gutkujowi at least can enjoy some share of the government. There is a building that has stalled for almost 3 years right now, which it was supposed to be a maternity for the women. But this building, it has stalled. So we have not seen anybody, any government official coming close to the residents and explaining to them why this project has really stalled. So as the residents of the region, we were promised, and the project, it had been started, and the construction, we already had the engineer within the site. Right now, it is still on the floor. We are asking why it has not maybe reached the level it's supposed to be, or if there is any question they need to answer about it, we are requesting as Gutkujowi team so that they come out as the government officials or the people who are involved in the project to tell us. Naomba Minister Opiyo Wandayi akuja hapa atutengenezee stima. Sasa hii ni miezi 4. Stima E kindegi magu mabende jopuonjre nitiere pacho e yweyo mano mar dwe mar ang'wen. Jagoro mongirore e migao mano mar arita Dr. Raymond Omolo okwayogi mar mondo mi gitem gihore mar mondo mi kik gidonje timbego mago mag njore kaachiel kod wechego mago mabende nyalo rocho ngimagi. Kane oloso e sach nyasi mano mar chiwo mich e sikul moro ni Utumishi Academy, okwayo jopuonjre mar mondo mi kik giti kod yedhego mago mamero ji, wirani mano biro bedo ka rocho ngimagi. As I have said, please stay away from drugs and harmful online content and choose your friends wisely. Your success lies in being safe, but also making responsible decisions. The students, I want you to think very, very carefully. While you are in school, think about your parents, who are majority are police officers. That when they are working in Mandera, working in Chepchoina, Homa Bay, parts of, name it, Wajir, please think about them. And when you think about them, put a lot of effort in what you're doing. That opportunity comes only, it doesn't strike twice, Indio.
And to the class that is outgoing, to all of us, take the opportunity when it comes. Don't wait to strike the iron when it is hot. Strike the iron to make it hot. And I have no doubt. Weche mago mamoko wayudo kanyo ni apisi mano mar Lake Basin Development Authority santo koro ne otimo winjruok mano mar higni 3 kod jopith mago mag kich e alwora mano mar Nam Victoria, kama bende ne gisingo ni gibiro bedo ka gisiro gi kod gige kich mago ma bende romo 600 duto te. Kawuono waketo winjruok e yo mar pidho kich gi organizations 3. Mano wan kaka Lake Basin, Wechemanyien gi The Hive. Nikech ung'eyo ni kaka Lake Basin, gimonego watim kendo en kelo jodongruok, joma kelo dongruok kanyakla mondo jowa oyud konyruok e alwora manomnolwe. So ne wayudo The Hive madhi timo gimiluongo ni extension services and capacity building. Gidhi puonjo jopur kaka itimo pith mar kich, gidhi puonjogi kaka itimo keyo mar kich e yo ma ok ineg kich, to bende ok iwang' alwora seche ma ithodho kich. Wan kaka Lake Basin ne wachung' negi ni wadhi ng'iewo negi sanduge 600. Sanduge 600 wadhi spend pesa madhi $4,000,000 mondo pith mar kich ni okonywa rito alwora, mondo pith mar kich ni omi jowa oyud pesa makare ma wanyalo dongorego kendo wagero godo ngimawa e yo makare. Watemo ng'iyo ni bang' higni 3 wabro timo review of this MOU, but kinde ka kinde wabro timo limbe kwang'iyo ni to tich dhi nade, be gitiyo e yo madwarore. Nyinga Crispin Osunga, an e jakom mar Wire Forest Management Association. Sign agreement moriwo LBDA kachiel kod The Hive Limited, a program madhi rwako migepe 5, tiyo kod migepe 5. Achiel kuomgi en pidho kich, pidho olembe mwaluongo ni fruit trees, loso tree nurseries mag olembe to kod mipidho different varieties. Kendo agreement ni dhi konyowa mondo wa develop achiel kuom springs kata thidhna ma wase mantiere Wire Forest iluongo ni bugo, mondo kwa develop tree nurseries to wan gi sustainable source of water. Wan gi groups ma waketo into clusters, eka wan gi sacco bende ma wase register ne jopur iluongo ni Beekeepers Cooperative Society. Kendo adwa goyo ne LBDA erokamano nekech already partnership ni provide automatic market kokalo kuomgi kod The Hive Limited. Jatend piny Kenya William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuono ne obago romo kod minego mago ma pacho kae e kar jot mare bore Nairobi kocha. Romo kamae ne okelo kanyakla jotelo mago ma mine mago ma bende wuok e counties duto te ma pacho kae ewi riwruok mano ma bende ong'ere kaka maendeleo ya wanawake. Kane uloso e sache nyasi makama, Laktar William Ruto ne oyango ni obiro dhi nyime siro wakeini e pacho kae, kendo ne owacho ni obiro bedo ka osiroge mano mar neno ni gidongore kaka owinjore. Kama vile imesemekana hapa, maendeleo ya wanawake is a household name. Ni tukilelewa sisi tulikuwa tunajua kuna maendeleo ya wanawake. Na maendeleo ya wanawake imeshiriki katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, sio wanawake peke yake. And I must commend the women of Kenya, the women of maendeleo ya wanawake, for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers, who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful. You have made our country better. Na mimi nasema asante sana.
Agamo muya kik idhi mabor, bang' kinde machuok takelo ni weche mamoko mathoth. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Kitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap tu wangu. Hii ni yetu. Isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arne wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa,
twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien mago mag Ng'Iendweche. Wayudo kanyo ni weche mago mabende ne owach kod jatend piny Kenya odiochieng' mano ma kawuono ewi okang' mano mar biro siro wakeni e pacho kae kaachiel kod chung' kodgi. Weche makamagi bende ne osira koda mikai mano mokwongo e pacho kae Mama Rachel Ruto mano mabende ne oyuoro e nyasi maket koda kama bende en bende no dhi nyime chwako mine kata pako mine mago ma pacho kae kuom tije mabende gisebedo ka gitimo e neno ni piny Kenya obedo makare. Bende ne ojiwogi mar mondo migine ni gibedo e ong'ala mano manyime mano mar neno ni wechego kata dwarogo mago mag wakeni ochopo ne oganda duto te. Kina mama wa Kenya, kina mama wa maendeleo ya kina mama, wacha niseme asante. Asante kwa viongozi wenu. Viongozi wa tangu maendeleo ya kina mama ianze mwaka wa 1952, 1958. Maendeleo ya kina mama ni jina ambalo tunajua nyumbani. Maendeleo ya kina mama is a household name. And I want to thank the women of Kenya for their resilience and their work of empowering communities. Nyinyi kina mama ndio sababu Kenya ipo. Bila kina mama mambo yanaweza kuwa ngumu sana. And so to the women of Kenya, I want to say we are proud of you and the work that you continue to do. I want to encourage you not to be tired and not to give up. You are empowering your families. You are empowering the people of Kenya. May the Lord continue to strengthen you and continue to bless you for the great work. Sometimes as a woman, when you're working, you think someone is not seeing. But I want to tell you that the world sees and people see. Kwa hivyo asanteni sana. To the leaders, I want to thank you for your resilience. I see the trailblazers here. Women who have stood the test of time. And today the young women of this nation look up to you. Thank you for setting a great example for the young women of this nation. Your Excellency, thank you so much for standing with the women of Kenya. Without you, we would not be here. We are very proud of you. And we know that you, as the President of Kenya, the women of Kenya are at a good place. So we continue to pray for you, Your Excellency, that you will continue to lead us even in the days to come. Wadhi nyime kama bende wedo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto owuok kendo siemo wanga kwethno mano mabende obalo kod piny owacho mago mabende osebedo ka loso marach kata wacho wechego ma ok odhi kare ewi muko mano mabende ne omuk godo kar timo ohala mano magiko ma odiochieng' mano manyoro. Ruto ne oyango ni kwetha mago mag johala go emano kwae mar mondo mi otem oger kar timo ohala no mar mondo mi giyud kata gibed kod alwora mano makare mar timo ohala. Ruto ne oyango ni obiro bedo ka ogero kar timo ohala mano manyasani ne jo usogo mar mondo mi lek margi ochop kare. Sikizeni, hapa Nairobi, najua wakati nilisema bottom up walikuwa nafikiri ni slogan ya siasa. No, ilikuwa ni kubadilisha. Leo tunajenga soko 500, huyu mama Alice, soko 500
katika taifa letu la Kenya. Why? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara ndogo ndogo akiwemo mama mboga pia tuwe na mpango ya mahali atafanya biashara, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna cold room, kuna crash, kuna storage, ndio pia biashara yao iinuke. Ni kweli ama si kweli? So we are building markets across Kenya. Na wengi wa wafanyabiashara katika hiyo masoko ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Yes, majority of the traders in our market infrastructure are women. Watu wa Nairobi walikuja kuniona hapa. Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Kigomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Kigomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa. Tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Kigomba ni history ya mahali ya matope, siwe inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field. Na mimi nikawaahidi Kigomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea. Msikuwe na wasiwasi. Hapo unajua kuna watu wanataka kuleta siasa. Kusema sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila. Wadhi nyime wayudo kanyo ni jogoro mago mabende ongirore migepe mago mopogore opogore no jolemo gwengego mago Ukambani goyo debe ne jatend piny Kenya William Ruto banka kwetha mano mabende kwedo piny owacho ne jolemo gwengego kendo wacho weche moko mabende ne chal mago maseyo kata soko wanga piny owacho mamalo. Jotelogo kane otelnegi kod Belio Kipsang okoni Ruto osechwalo dongruoge mago mopogore opogore gwengego kendo ber ka giwuok oko gisire e lek mare mano ma odwaro mar mondo mi otelne oganda jo Kenya e kidieny mar ariyo. Ile kitu imeshtua wao tunaijua. Wanaona vitu zikifanyika kwa sababu sisi wenye tuko kwa serikali na leaders who mean well for this region, we want change. Na wale walimutuma hata wao ni bure kabisa. Kwa sababu hiyo story hatujaisikia sahi, tumeisikia. Hata wao ni bure kabisa. Mti mwenye matunda ndio hurushwa mawe na vijana. Kwa hivyo ukiona jamaa wamesafiri muda mrefu, wako na magari kama 100 kwa barabara, na hiyo lami wamekanyaga, wewe ndio umeililia kwa serikali. Ukisikia watu wanakuja kutoka nje huko, alafu wanatusi Mheshimiwa Rais Ruto na dota yenu, mnakubali kweli? Mnasema aje? Si mnasema no? Mnasema aye. Si ndio? So mtu akitusi Ruto unasema nini? Akitusi Meteri unasema nini? Bas. Sasa hii mambo ya maendeleo yote inawezekana kufanyika kwa sababu Mheshimiwa Ruto ako na malengo, na lengo la kwanza ni kuhakikisha anaweka ajira kwa vijana. Kaiti muko. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaamini by the time tunafika Nairobi atakuwa amepali kuleta hiyo pesa. Nimwambie nini nikirudi Nairobi? Nimwambie Mheshimiwa Rais aje nikifika Nairobi? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Wacha ni Yena mondo miamake gikanyo janeno mar Kala TV erokamano kuom kawo thuolo mari kendo rango weche market koda magi. Ibedo kod otieno majaber. Nyinga Nelly Achieng' Ndhine, jaloko mara Bella Achieng'.